weche mag hola mananyisi mag Hustler Fund. Jatend piny William Ruto lando ni ochumi ma pacho ka osechako dongore ka bende otelo ne piny Kenya dhi chako chulo gope mage duto kochakore dwe mar 12 mar higani. Ruto ma oloso e kinde nyasi mar dhialo higa achiel nyaka ne chaka yanga hola mar Hustler Fund osungo kenge ma hola no osegoyo ka olero ni ji maromo milion 19 osekawo hola e bwo higa achiel mokalo e kinde ma omenda maromo bilion 39 bende osechiw ne ji e bwo higa achiel mokalo. Ruto lando ni kochakore kawuono piny owacho dhi medo kwan mag omenda ma jopiny osebedo ka yudo e bwo hola mar Hustler Fund. Omenda go maromo bilion 2 bende osekungi e bwo chenro no e kinde ma jopiny biro yudo thuolo mar golo kungo magi e giko higa ka giko higa kochakore higa manyien. Ile changamoto tulikuwa nayo, kisirani tulikuwa nayo, tatizo kubwa ambayo ilikuwa inatukumba na watu wengi walikuwa wanafikiria ya kwamba Kenya itaelekea mahali nchi zingine zimeelekea katika kukosa kulipa ahadi zao ama madeni yao. Mimi nataka niwatangazie Wakenya ya kwamba tumedhibiti uchumi wetu na sasa tuko tayari kama taifa kuhakikisha ya kwamba madeni yetu yote, ahadi zetu zote kama Kenya tutayatimiza na tutahakikisha ya kwamba tumelipa madeni yetu.